Familia moro e kaunti ma Kisii obago nyasi matimo ranyisi mar iko mar wuodgi mong'ere kaka Cliff Leden, rawera manowito ngimane e piny Russia bang' ka norwake e kweth jolweny ma pinyno. E nyasi ma kamano manopong' gi kuyo, familiano nobago kendo ne ochunogi mondo mi gitime, kata bed ni ringre wuodgi to ne onge kendo pok ging'eyo kama entiere nyaka ne giyud milome ni notho e piny Russia. Ne gimoko misume e wi liel kata bed ni ringre wuodgi ne onge e ranyisi mar midhiero magikale. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. E gweng' ma Nyamataro mantiere e kaunti ma Kisii, familia, wede kod osiepe mag Cliff Leden ochokore ka mar timo ranyisi mar nyasi mar iko. Nyasi ma otim maonge ringre moro amora. Familia ni obago nyasi mar kopo mogik ne nyathigi Leden, mayangore ni otho e piny Russia. Ringre mare pok oyangi kama nitiere bang' yudo milome mar tho mar wuodgi dweche 2 mokalo, koyangore ni wuodgi en achiel kuom jo-Kenya manowito ngimagi Donetsk e lweny madhi nyime e kind piny Russia gi piny Ukraine. Ne jonyuol Leden, nyasi mar iko ni chalne gi lek, wira ni wuodgi ne owuok e pacho ka dhi e tich e piny Russia mar loko chal mar dalagi. Kawuono ochunogi mar moko misuma 35 kaka ranyisi mar hike manodago e piny ka. En lit maneno e wenge jok mochokore e liendni, ka pi wang' diedo e wengegi. Kata kamano, min Leden pok oyie gi tho mar wuode. Ninaomba serikali munisaidie mtoto hata nipate hata kenye kitanionyesha kwamba hayuko na uhai. Mimi sina nguvu yaani sina chochote. Mmeniwachia mtoto mchanga, nitamlinda vipi? Naomba kwa serikali watangulizi, naomba mnisaidie mtoto wangu arudi. Mimi ni mama yake. Tangu nisikia hiyo maneno sina njia yoyote, ni kulia tunalia usiku na mchana. I'm so disappointed by the government after we have waited for more than 2 months, and then yesterday they said that we are not going to have the body nor any compensation, nothing at all. So this person, he died in vain. So we are appealing to the government of His Excellency William Samoei Ruto, please look into this so that at least his family, more especially the kids he has left behind, the wife, wapate something. Sasa serikali kile itatusaidia ni kama familia, kuna watoto wake hapa, kuna mke wake, mamake. Ne wuon gi mong'ere kaka Christopher Ndege oyango ni ting' ma wuode wene pek. Ameniwachia bibi yake na watoto wachanga. Sasa naomba serikali njia yoyote. Mimi pia nimeseeka, sina sahi mahali mengi nitafanya. Nimeseeka, sina nguvu, nitaenda kutafutia watoto yake. Serikali wana njia gani itaweza kunisaidia, saidia na watoto yake. Ma en familia mar ariyo makoro bago nyasi mar kopo mogik maonge ringre joheragi. Bang' familia mar Clinton Nyapara mawuok e gweng' ma Bonchari bende nopidho yien kaka ranyisi mar kowo wuodgi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.